in the first years. Timore kamano to be oningo gidembre kik gidonje timbe moko maricho kik giamini jok mabiro irgi ni gitim kamae nikech nyalo yudo moko kano biro gi mindset moro nyalo wacho ni dala onge freedom koka yudo freedom mana dwaro nalo alafu odhi engage timbe maricho kasto bed addicted nyalo yudo moko we school e period mana matin kamae moro nyalo wacho ni ayudo tich kose yudo tich to neno ni pesa mit moloyo school nikech mindset gi opogore koro an akoyo gini mondo gidembre mondo akwa mana sirikal mondo otigi jopuonje wado dhi somo ochulgi mar mondo midogi school lakini Miriam paro mane madibedi godo ma samoro dichol ni jopuonjre wetegi ahinya mago mantiere first year mago mantiere skunde mago mag piny owacho masani bende nyaka sani somo ok dhi nyime klase mage. Gima paro manyalo miyo gi mana kaka nyaminwa osewacho gibed very careful gi students mamoko gi ok gin joma beyo dongo tamna first year bende nyalo na fourth year donge kosa area tek kabisa tek mondo fourth year mondo yud first year madonje wi fourth year maol tek kabisa gine miyologi kosa ginyalo olore bende kindegi samoro tek kindgi be tek nikech koro gikiare ng'eni mondo ing'e gimoro nyaka idhi ir ng'ama osebedo